John. Cleopas asewacho ni king'iyo gi komiti ma Azimio oseyiero ok okawo ji te. Mane momiyo iwinjo ka wacho ni king'iyo mine ok onego bed ni mine tin. Komiti no onego bed ni nitiere youth, komiti no onego bed ni nitiere joma otelo ni jomong'ol. To king'iyo komiti no kaka okete to chal ka gima wago mbaka mana mar josiasa mochung'. Omiyo ka en kamano to onge makosa kinwang'o ka ajenda mantiere kanyo maduong' en IEBC. Nikech jok mantiere kanyo gin jok ma wigi osebet ni shida ma jo Kenya nitiere go en kaka iyiero, and kaka iyiero kende. Ma mano ok gima chande ja Kenya. Ja Kenya wacho ni ngima tek, to ngima tek moluoro kamoro amora, thieth rach, pi ok giyudi e yo ma gidwaro, nengo mar tero nyithindo sikul tek, to nyithindo madhi e sikul go bende baden mimiyogi ng'eny, to pod jalup ker nyalo chung' mawach negi ni ng'eni kata oyud digri to en kayiem nono, tich onge. So gik ma hinyo jo Kenya ng'eny mok diang' we lwet josiasa, ni josiasa miketo mok ong'eyo ni to youth winjo pek machal nadi, ok ong'eyo ni mine winjo pek machal nadi. Adwa pogra gi Mheshimiwa Lai kowacho ni mine pok okedo lweny mar ni mondo two-third gender rule obedi ei parliament. Sigana en ni gini osedhi modhi nyaka Supreme Court, ma Supreme Court owacho ni parliament is unconstitutionally constituted, onego bed disbanded. Onge ng'ama osetimo mano. Mine mo oyier, and samora nyalo biro go erokamano kabisa ni Homa Bay County mosetiyo matek ma oyiero mine mang'eny modhi e National Assembly osebedo ka kedo ni lweny ni. To inwang'o ni chik wacho ni mondo kido gini olosi en ni jogi nyaka yud super majority e National Assembly. Jogi yudo ga super majority ma chuo mang'eny attend sama gidwa extend timeline ma chikni onego bed implemented. Lakini kakore idwaro chuo mang'eny go mondo okal chik kaka gini bedo implemented, to chuo go onge gi absent themselves nikech ok gidwaro chiko itgi ni telono. John Obure, mana kama